Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. But 16 Oimore kamoro moro mantiere wakini machiegni weche manyien sa achiel mano mar odhiambo e Color TV achiel kachiel odiochieng' mano makawuononi ka en yo makende mabende otudo kodi kanyakla achiel arwakni machiegni ka weche inyalo luwo e yor mbui mag tudruok mano kamoting'o Facebook ma en Color TV Live, bende wan X @Color TV, ka YouTube bende en Color TV. Jasomo en Rogers. Odhiambo. En gin to koro alam makende no bagi ne ringre jopuonjre 16 kuom jopuonjre 15 kuom 16 mano wito ngimagi e masira no mano mar mach mano mako skul no mar nyiri mar Utumishi Academy County mano Nakuru e Jombari mokalo. Masira no ero no biro bang' jopuonjre mamoko wacho ni ande no moko mach achiel kuom ute nindo mag jopuonjre go mano kelo tho, kethruok mag mwandu kod hinyruok maricho ne jopuonjre go eko. Kaka mano odiochieng' mano makoro nieri, nyasi no makende no bagi e kaunti mano ma Nakuru kane lamne ring. Thank you. We may be seated. As we mentioned their names today. Komachielo bende en jatend piny wach mathur kani Migosi William Ruto kawuononi ne otimo romo kod jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti no mano mar Marsabit, kama bende ne gitimo romo kama ne padak ma jatend piny wacho mane boma no ma Nairobi. Ruto e sach nyasi makama. Watu wa Marsabit tunaelewana? Yes. Lakini wacha niseme kuna mambo gavana wenu, na nimeongea na hawa viongozi wote. Na tumekuwa tukiongea mambo ya Marsabit, vile tunapanga mambo ya Marsabit. Kuna maneno kama manne hivi ya muhimu mmeniuliza. Jambo la kwanza ni barabara zenu. Pale barabara zenu. Mnajua kuna barabara tulioanzisha hapo before the last election. Barabara ya Marsabit kwenda Segel. Hiyo ya Segel ilikuwa imekwama. Mimi nimelipa shilingi 1.4 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba inakamilishwa. Mheshimiwa Rais, kuna jambo mbili nataka kusema hapa. Northern constituency, you understand it very well. It is the biggest constituency in the world with 40,000 square kilometers. Eweche mamoko bende en tend migawo mar thieth okwede weche moko ma osebedo ka wacho ni tuo mar Ebola osemuoche pacho kani. Kane wuoye wacho nogo jatend migawo mochung' weche mag osemuoche pacho kani. Kane wuoye wacho nogo jatend migawo mochung' weche mag thieth mano ma pacho kani Migosi Aden Duale wacho ni migawo no oseketo chenro duto makare kendo neno ni gitiego jochiw thieth kata lakteche yoro mago mag rakre kanyo kod much mar tuo nogo ma bende nokwedo mokalo ni pok oneno e pacho ka. E seche go bende ne gikawo kan makende mar kwayo ute fwambo mathur kani mondo onyis jopiny ni weche mosebedo ka luorore e mbui go gin adieri, to ni tuo no nitie kaka oseketne misego makare kaachiel kod kuonde ma bende koro nyalo biro geng'o ni jotuo ka dipo ni nyalo biro muoche thur kani. Mabik ma bende Duale nowacho ni giseketo tiegruok ne jochiw thieth kuonde ma bende nyalo biro rito jotuo kod nono chal mar oganda madonjo thur kani yo moro amora mar neno ni tuo no ok oyudore e pacho ka. Urge you to educate our communities without causing unnecessary panic. Hold us accountable whenever necessary, but help us build the public trust. I only have three things that I would ask you to influence today.
help the communities deeply understand the crucial prevention measures. Daktari here has taken us through a very rigorous technical approach, the signs and symptoms, and all that we need to know. So can we cascade the same to the communities? Number 2, help explain to the public why our health surveillance systems exist and how they keep us. Kama chalo bende ni kwa makende koro keti ne od burano ma pacho kani mondo mi okal mapiyo mokukum pend chike michwalo negi mar konyo e kedo kanyo kod gayo tiyo kanyo kod yedhe go mago mawilo paro e kind rawere ma pacho kam rawere. Sometimes we ask ourselves one simple question: why must a bill stays in Parliament for now the last almost 3 years? Who has the control over this bill? And why must it really delay to the extent that we are likely to go to a general election before it is really ascended to an act? Minister, as well as Parliament, to increase taxes on the other products, specifically cigarettes, nicotine pouches, and electronic cigarettes, because these are the tobacco products that are mostly consumed, and especially amongst the vulnerable population groups, that is children, adolescents, and the youth. Only 2% of adult male smokers use e-cigarettes. Rigathi kane wuoye gwenge mag imbono mar Kenya wacho ni kata mana yore mathoth e imbono mar Kenya ne pok oger kopore kan kod singo mabende jatend piny wacho William Ruto yande nogolo ne gwenge go eko. Bende no dhi nyime kolero ni nyaka chop sani en miriambo ma jatend piny oseketo ka wuondo jotelo mopogore opogore e gwenge ma pacho ka ni nobiro miyo gi sir molote yiero mar 2032 e komno mano mar ker. Rigathi wacho ni singo makamago gin ma bende koro ne ok nyal timore kama no cha bende jatindaye ma jatend piny mano Migos Faruk Kibet mano wacho ni yande no wuondo oganda imbono mar Kenya ni jatend piny masani William Ruto dhi siro tend od bura kata speaker mar od bura Migosi Moses Wetangula e yiero maduong' mabiro mar 2032 ka bende singo makamago osegol ne jotelo mopogore opogore gin ma bende koro Rigathi wacho ne ok nyal biro bedo adieri. Ne owuoyo kama: bago yiero magi mar chamano e kaunti mano ma Kisumu e rang'iny ma kama en ni Migosi Paul Akeyo ne odok e kom mare kata e telo mano mako ka jakom maduong' buro nogo sama Migosi Seth Kanga ma bende en MC mano ma Market Milimani to ne oyier kaka jalup jakom e yiero ma bende notim ka koro Jonathan Okoth Opande ma bende jadwar kom od bura ma Nyakach bende koro nowal kaka jagoro duto mwanyalo chopogo mondo wayud members mang'eny e party kaka nyalore. Korka kore jaduong' Paul Akeyo koro nokwayo johera kanyakla koda jokanyo maduond buch siasa no ero ni ka giyie to giket thenge pogruok ma digibedgo giriw wigi kendo gitine chama mar ODM. Ni jothurwa kaka wasebetni achiel e gima duong', achiel ne mwadwa keto mondo party odhi mbele. Kowatimo kamano to wakonyo party leader to gi party wa mar ODM nikech Kisumu kaendi ema party county wa mor ne waneno giko mar election mosebedo ka thagowa kende bwo kom mar jaduong' Paul Akeyo kende bwo telo ma Dr. Buro Ginga kod jakom Gladys Wanga wan gadier ni Kisumu koro dhi shine better molo kaka norieny nyoro kacha. As the Secretary General, I do assure the party and members of Kisumu County this team will deliver. Koro ne gigo mana dhogi piny ka gikwayo johera maggi kanyakla koda jokanyo e duond bura mar ODM ni ka giyie to kik gichik itgi ne andhoga ma bende osetemo pogo mar ODM ni ka giyie to kik gichik itgi ne andhoga ma bende osetemo pogogi e duond bura achiel no ero mar ODM. Nekala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. To bende weche mamoko en jaod burano mano ma Kisumu Central mano Dr. Joshua Odongo Ron odiochieng' kawuono ne notimo romo ko mang'iyo ni tuoche machalo kaka mag ayaki, tuoche machalo kaka gamo ich ne nyithindo matindo tindo,
nyithindo matindo tindo kata joma goyo mon chon ogeng' kapok otimore chon, ogeng' kapok otimore thurwa ka Kisumu Central kakao tuo mar ayaki manyien ni malo e kuom rawerewa matindo mwaparo ni nyalo bedo jodongo mbele kanyo. Omiyo wadwa gore gi tuochegi, wadwa gore gi gigi mwane ni gigo dok piny. Omiyo kawuono wago mbaka gi nyamrerwa mondo wane ni gino wadwoko piny. Emomiyo wan ka kawuono. An nyinga Joshua Odong Oron, mjumbe ma Kisumu Central. Oyiera e bomani, atiye bomani. Gima thago bomani aneno na dilgo. Ma achiel kuma gima thago bomani kawuono. So today we targeted wach ma pogore kanyo kod mano Assistant Chief through the chief we've been to the police who are actually following the cases that have been reported so far. Until now, no justice has been done. It's 1 month since the event occurred. It is our special appeal to the relevant authorities to move in with speed, help my mom get her justice, and indeed truth be known that the law has been broken and necessary steps should be taken such that this thing does not become a tradition, that this mother is ever attacked. Because if somebody can be attacked thrice in a period of 3 months and the culprits are free, then it's like there's no law. It's like those who are implementing the laws are not there at all. Otherwise, something would have been done to curb the menace. The damages that have been inflicted on her are numerous. Be they material damages, she had wealth, yes, what she calls hers in her house. Her house is now totally burnt down. She has no shelter. There's nothing that was salvaged from these houses. Be they chicken, be they foodstuff and furniture, her dressings, everything was destroyed. Nyumba yake ilichomwa na shemeji yake. Sasa anataka usaidizi kutoka kwa serikali. Anaomba serikali atusaidie vile anaweza pata haki yake. I'll follow up this case up to the police station, up to the DCC. The area chief is not cooperative at all. Even the ACC, it seems as if there's something that they know about this place. Because if the area people tell me that the perpetrators are walking and they are bragging that there's nothing that they can be done, the perpetrators are around. They're around. And even today, one of them, somebody told me that they saw one of them. So what is it? Is it really about the land issue? Because if it's a land issue, why could they burn the house? What was the reason as to why they burnt the house? Because land issue is so totally different with the burning. Janeno mar Kala TV kamoro maintie wachno ma kachu burana makabondo kasepol tiko wicho manyen sa 1 mar odhiambo kalo dakika 24 pani weche mamoko nyalo medo luwo e mbui mago mag tudruok kamtimo Facebook man Kala TV live X and @Kala TV kach koda YouTube Kala TV kabende pani koro musadek wadhi duogi magi mamoko mar